arayo ni papa Nyakwarom Gajwang' kintiere gi ote mora mora mano kotenre kod somb senior school ma okang' mane be ni yore ote makamago ote ne japuonj Olima kata japuonj Ada Owuor mar mondo mi oduoke yo makara kik ibed gi bagni to wanyalo konyi Nyakwarom Gajwang'. Ote yore lai mago to machokare deka 600 mbui mago ganda bende wabiro ni achiel kachiel tekni magi duto tetimore nyakwa par ni Nyakwarom Gajwang' ni chakre higa mabiro nyathini kodhi grade 10 ok iluong ni secondary school mano senior wat secondary cha koro igolo orumo koro en senior school japuonjre kata nyathini nyisi nan koro ne senior school to bende kopogore gi mano nitiere penj ka mana bende ni sewacho KJSEAN ma bende biro bedo ka chakre chin tarik 27 nyaka chin mano mar dwe mar 10 nyaka chin tarik 5 dwe mar 11 for seamless transition ada bende nolero ni siani koro kitime to ok time moro mani nyithindo piem kata nango donge mwalimu Olima daro mar mondo mi ikawe gi kanyo gi hikruok makoni kod kocha piny owacho noche ni gibiro bedo ka gigero labs 1,600 gi 600 nikech somo makamagi bende dwaro laboratory to dong' mana gi kinde manok kapok wadonjo kata mana e higa mabiro ikruok bende nitiere malong'o. Sharon, ikruok ok dang' wawach ni nitie ikruok malong'o kata onge ikruok malong'o nikech kaka koro wadhi mbele ne kaka rasani ikruok mar chapat bende dhi mbele ka ma chapedi opong'o Nairobi anene katun moko ka chapedi opong'o Nairobi omiyo ikruok iyudo ka nitie skunde ma pod pek nitie miyudo ka kiwacho wach mar lab to en gima biro ka ngero moro wach mar lab nikech kata klas gi onge omiyo iyudo ka ikruok podi to iyudo ka kata kaka watemo timo chenro ni en gimo kisungu luongo ni we are becoming reactive kaka sani koro warigore mondo wager klese wadong' mana gi dweche moko matin to wadhi e klas 10 koro ikruok pod nitie achocha mag ikruok ok dang' awach ni ikruok nitie mosebedo maber ma nyithindo idhi tiego maber nikech nitie e gwengewa ma kata klas no pod onge jopuonj bende wan gi shortage mag jopuonj yoro japuonj achiel okawi oteri e skul titimo physics gi math tikore ni mondo dhi puonj gimo kitiegori ne tiwacho ni soma kidhi mbele omiyo kwang'iye kaka wan jopuonj wang'iye kodhi mbele pod nitie yore monego bed ni warido mondo koko wawach ni somo ni waikore kaka yore mage mana mapiyo kapok kaka yo matin mokwongo wamendo waketi wa build the capacity wakaw jopuonj wandik jopuonj mondo jopuonj obed e skul nikech kan gi japuonj achiel to obiro otimo gima no otiegore ne niso ni nyaka jochruok moro bedi